Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Amosini misawa kamora mora mwintire janeno mar Color TV. Odiochieng' ma kawuono ni mar tich abich. Sain kanya sabiro mar odiochieng'. Arwakni machiegni mar yudo weche manyien. Kidienyendi mar diero odiochieng'. Weche manyien gikelo ni kod an Tricia Uma ka jaloko marwa en David Abila machiegni. Moko kuom jodongo mawuok e dhod nendo mar Bukusu opuoyo ochiwo puoch kod pak margi ne seneta ma Nairobi mano kanyo Edwin Sifuna kuom okang' bende ne okawo mano endo mar thegore kata wuok kupogore kanyo kod moko kuom jotelo mantiere Don Buti. In the Bukusu community, we have our two lead stars, nyota ambao zimeonekana, na hii ni juu ya Mungu mwenyewe, na kwa hivyo mmoja wao atakuwa kiongozi wa hii taifa letu. Tunaalika honorable wetu Sifuna, wewe ukikucha hapo tunajua ya kwamba utanyakua baraka yetu ya Waluya. Wana seneta pahali wewe iko, ukisikia hii mwaliko kucha kwa mzee marehemu Elijah Masinde chana Mbwani ni Kenya, siku hiyo ndio utasikia, ndio utajua wavichaji wanakupenda wewe. Ngawa Kenya wanakupenda wewe, lakini kucha ujione vile ulifanya piti mpaka tukapata mindula ya mzee Elijah Masinde. Iko hapa utakiona. Ukija siku ile utakucha. Lazima ukuche, uone, wavichaji, wakwambie. Na wewe kama umekucha, tutakwambia vile utasema ukweli na vile ukweli itakusaidia. Kadi nyime kanyo ni derepe matiyo kanyo kod apaya maduong' mawuok Nairobi kochomo Nakuru. Okwa mar mondo mi koro chan wuodhe gi yendo makare. Kalore kanyo kod gedo kata yaro mar apaya no endo mar Rironi Mau Summit. Kinde mane oloso kanyo iko jatel miga mochung' kanyo ne chenro ge mag wuodhe pacho kaendi David Chirchir. Wacho kanyo iko ne apaya no endo onego beni lose rang'iny makare mana kaka ne osendike kinde machien mokalo kata chande. Weche gi ne owacho kinde mabende ne gidhi goyo wangi mondo ging'iyo ndam machenro maket kod mano endo osekawo nyaka gi lak sechegi. Hapo nyuma kidogo mnajua kwamba tumefungua ile barabara ya kutoka Ngong kwenda mpaka Suswa. That is a very good road. Inaweza kutoa traffic ile inaenda upande ya Narok, Kisii, Awendo ikipitia upande hiyo. Na pia iko barabara ya flyover Njambini, Olkalau, pia tuta improve hiyo barabara. Na vile sana nimesema kwa sababu tunajenga dual carriage, tutamaliza ile lane. Kwa sababu tunajenga dual carriage, tutamaliza ile lane mbili, tufungulie traffic ile lane mbili ya upande hii ijengwe. Tufungulie traffic ile lane mbili ya upande hii ijengwe. We are currently at 10%. We expect that we will achieve at 10%. We expect that we will achieve completion or substantial completion by the first week of May of this year as we get ready for the Madaraka Day celebrations. Kawadhi nyime kanyo koni jodito sekta mar somo pacho kaendi ogolo ng'ur margi ka giwacho kanyo ni jopuonjre mo pacho kaendi okosebedo katimo maber somo nendo mar kwano. Ng'ur maket kod maendi biro mana tok ndalo machoka ka koro duol endo mochung'ne ka koro nonro mano wuok kanyo endo konte migawo mar somo yango kanyo koni e higa mokalo jopuonjre bende no bedo piny kane timo penj margi maduong' mar KCSE nus margi no yudo grade no endo mar D+ ka dok piny e somo mar kwano. Wach maket kod mano endo
ogolo paro ma opogore ka koro iwacho penj maduong' mantiere makoro nitie en ni dibed ni somo noendo mar kwano en gino matek koso huyo. Tumekuwa na shida. Ukiangalia matokeo ya kidato cha 4 kama mwaka uliopita wa 2025 takriban 50,000 ya wanafunzi ambao walifanya KCSE walipata alama ya E, na nusu ya wale wanafunzi wote ambao walifanya ule mtihani walipata D+ kwenda chini. Kwa hivyo ni swala ambalo limekuwa ni swala muhimu katika taifa. Changamoto kubwa ni katika msingi. Wale walimu ambao wanafunza chekechea PP1, PP2 na